Kamachielo piny owacho mar William Ruto koro yangore ni nogwelo jotend migepe ma omewo kirango nonro manyocha wuok e kinde goyo gi kogno. Kwan mwandu ma jotelo mowalgo nigo koriw to nyalo romo silings bilion 16. Wakolo ni wachno korango bende ni kweth mar Kenya Kwanza nosingo chuogo sirikal monywando nyaka jogo ma yutogi ni piny. Aba bottom, alafu tuende up, bottom, alafu bottom. Singo mar miyo Hustler tije en moko kuom singo mane omiyo oganda ilo ni ka opogore kod jotelo mamoko mosebet ka walo osiepe kaachiel kod jok man kod tudruok maber e piny owacho mar Ruto ne nyalo neno wenge joma ochan, joriemb apiko kod jok ma uso alode e chiro e kaka mama mboga, jodhiro thiwi kanyakla kod jawuot jua kali. Serikali ya 2022 itaundwa na mahasla. Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 2022. Walikuwa wanafikiria ni mchezo, sasa wamejipata mahali pabaya, kwa sababu saa hizi wanahangaika huko kwa maboardroom wakitafuta, sijui tuungane na nani, sijui tuungane na nani, sijui tupange namna gani. Mumesikia wakilalamika ati wasipojipanga hii watu ya wheelbarrow watahama na serikali. E kata kamano chenro mar piedho ji 24 mokwongo mane Ruto owalo mondo okonye tayo piny owacho ni kod ranyisi ma opogore. Personal level, what is your financial net worth? 645 million, Chairman. Other investments in SACCOs are to the tune of around 1.2 billion. Chairman, my net worth is 425 million Kenya shillings. Jo-Kenya moko bedo kod bwok bang' neno ka osiepe mag Ruto mane ochung' kode e kinde mag kampen ema koro nyalo dhi yudo lemo mag kombe madit e piny owacho bang' ka lipot midhi losi kod kamiti no ochwal ne od bura. Eliud Okech Owalo, do hereby swear. Franklin Mithika Linturi, do hereby swear. E kwan ma wiye wiye nyiso ni jotend migepe mag Ruto mowalne kod mwandu ma nengogi ka orew to nyalo romo siling bilion 15.8. Omenda ma kaluwore kod bajet mar hik omenda masani to nyalo romo chopo bajet mar osiptal mar Kenyatta e kendo nyalo chulo somo ma ok chul mar primar maromo bilion 12.1. Kendo pesano bende nyalo chulo jodongo omenda mamuonyo bilion 17.5 higa ka higa. Omenda no ka oriw to inyal pod ne counties kaka Homa Bay kod Kisumu mayudo omenda mar locho gwenge e kaka pok pesa mar higa ka higa. E kapod irito ka bende od bura dhi puodho jotend migepego, oganda pod rito mar neno ka bende thuolo nitie mar ji mamoko ma yutogi ni piny mana kaka ne osingnegi kod kweth mar Kenya Kwanza e kinde kampen. Walter Nyambaga, Ramogi TV.